Machiegni jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. Mate chendo ni en Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng'. Amor mokalo ni wendo na kendo daktari osechopo e studio. Abo mie thuolo bonyiso ni nyinge nga en wuod kanye olonye weche mage kata wadonje twak achiel kachiel kokwa ketho kinde kata matin. Machiegni penj laktar odiechieng' ma kawuono. Erokamano ahinya Ruth. Nyinga en Dr. Lewis Wala, jaseme Katieno. Alonye weche mag thieth ni general practitioner kendo alonye weche mag rehabilitation iluongo ni physiotherapy. Kamano. Mako pogre kod bedo GP in ja physiotherapy bende. Kamano. Erokamano nyaka unadwa ni wagwemba kotendre kod tuo moro ma okang'eyo ni dholuo nyalo luonge nang'o to kata kamano dhowuogi wacho ni en Parkinson disease. Ma en tuo ma timo ng'ato nade kata inyalo pimonwa ni Parkinson disease en tuo machalo nade? Gidholuo maybe nyabedo matek lakini anyalo kuongo wacho gi dho ngere matin then waduogo waloko gidholuo. Koro en tuo miwacho ni en neurodegenerative disease. Koro en tuo mar obuongo mamiyo obuongo ti mos kaka kinde mag ng'ato dhi to mabiro kaluwore gi rumo mar gimiluongo ni dopamine e obuongo. Koro rumo mar dopamine ne miyo movement kata movement mag ng'ato bedo matek. Inuang' ka koro kaka movement mag wuotho, lwedo, gik moko monego bed notimo bedo ne matek. Yeah. Mathoth ne en tuo mar wacho ni en mar jogo ma higgi oseniang' koso? Ng'enyne kabisa en jogo ma hikgi osedhi, jogo ma hikgi osekadho higni 60, lakini nitie jok moko ma bende wanyalo neno tuo ni kuomgi jogo ma pod hikgi ok osedhi ahinya, jok matindo. Lakini ng'enyne en tuo mabiro e jogo ma hikgi osekadho higni 60 kadhi. Wacho ni samoro nyalo yude kuom jogo ma pod tindo ma seche ma koro tiere gimoro e obuongo madok piny mamiyo koro wuoth bedo matek, movement bedo matek, tiere kaka obuongo dhi mos kata dok chien matin. Ni wacho kacha nitiere jomoko manyalo yude kata kapo nono ni higgi pok ochopo 60. Thoth ni ang'o matimore e cases ainagi? Ng'enyne kapo ni gin jok ma anyuola gi kata e familia gi gin jok ma gin gi nitie e lineage gi nitie jok ma nigi tuo ni tinongo ka gin exposed or predisposed mondo mi giyud tuo ni e ndalo mapiyo. Lakini nitiere jok moko ma bende ka gin gi tuoche mamoko nyalo miyo giyud tuo ni nyalo yudo ni tuo ni kapod gin gi higni matin. Kaka samoro nyalo ka ng'ato en gi gimwacho ni traumatic brain injury, kapo ni obuongo ne osebedo gi hinyruok. Kapo ni en kaka jok moko minyawacho gin jok moko madhaw mag boxing. Koro ka gin jok makamago to gin gi risk mar yudo tuo ni e kinde kapo ni pod hikgi odhi mang'eny ahinya. Kamano. Ma en gima ringe anyuola bende? Mane gimokuongo mang'eny. Ng'enyne mane gima expose ji ahinya kapo ni en gima anyuola ni machiegni kaka koro minu kata wuonu kata kwaru moro kata dani moro ne ni kode tinyano ka en gima ni yudo koa kuom anyuola ni man mbele ni. Alafu in bende ka in kode to in gi nyithindo, samoro nyathini moro kata nyakwari moro nyalo biro bang'e bedo kode yude. Kamano. Mathoth ne kuom joma tindo kopogre kod jok ma higgi oseniang', joma tindo mathoro yude nyalo fwenye kod ng'ato jainedi kama? Ng'enyne matin sana ma inya chakore en gimoro kata samoro higni 20 lakini ng'enyne en kinde ma higni 30, 40 kadhi mbele. Kamano. Ipimono kacha ni nitiere gimoro ma nyalo dok chien e obuongo kata ma dok chien e obuongo nikech en ochalo ti mar obuongo kata obuongo dok chien matin. Ang'o matimore e obuongo seche gi madini ni en ang'o kata gima wuok e obuongo ni en ang'o to thoth ne ang'o mathoro duoke chien kaka higni medo sudo? Koro kaka higni medo sudo nitie kar obuongo moro miluongo ni basal ganglia then kidogi nong'o kamoro miluongo ni substantia nigra. Koro leche mag obuongo gi golo gimoro miluongo ni dopamine. Koro dopamine iluongo ni neurotransmitter kata en gik mamiyo wuotho kata communication kind ler ka ler bedo mayot e obuongo kanyo. Koro tudruok mar leche mag obuongo bedo mayot. Koro ka bed ni leche magolo dopamine gi osedhi moti ma koro gionge kata girumo
kata gidok piny to dopamine no ka oonge e obuongo, koro miyo tich kata communication between the neurons ok bedo maber. Koro ema duoko communication e neurons mag obuongo kata miyo movement go bedo matek. Kamano. Moro boyudo picha mar obuongo kaito bong'e ni leche miwacho gi thoro bedo obuongo duto te koso ntiere kidienje mopogore mag obuongo mobede. Be kata kapok oyudo picha ni leche gi giyudore obuongo te koso ntiere mana kuonde moyudore obuongo ka? Ok en obuongo te, en area mar obuongo miluongo ni basal ganglia, to kata basal ganglia kanyo nitie kamoro bende miluongo ni substantia nigra. Koro kino kaka osedhi moti kata neurons mantie kanyo osedhi moti kaka ndalo medo sudo, tunwango ka ok gigol chemical kata neurotransmitter mane waluongo ni dopamine cha maber. Kamano. Ma kopogore kod ti mar del te, wenge ti, it ti, obuongo ti, chunyi ti, obo ti, gimora mora ti e del ka. Nyaka obuongo bende ti. Ok, nwach mayot kata matin. Koro mulna gigo mabende nyalo chwalo ng'ato bedo kod tuo mar Parkinson ni kopogore kod higni. Awinjo kimulo kata gimoko kaka jogo matugo kaka boxing kod gik makamago. Gigo mathoro kele kopogore kod higni mania kata higni masudo. Ng'enyne wawacho ni mokwongo kaponi kaka ne wasawacho mbele ni familia ni kaponi nitie ng'ama ne nigi tuo ni to medo mi risk mar bedo kode. Mar ariyo, ng'enyne kendo wawacho ga ni samoro inyanwang'o ka ng'ato wawacho ni idiopathic ok ing'e gima kele, lakini inwang'o ni ng'at ma onge gi risk mora mora to yudo tuo ni, koro wacho ni en idiopathic, gima nyakele ok wang'eyo. Mar adek, kaka wasewacho ni kaponi bedo gi traumatic brain injury kata ibedo gi hinyruok ma samoro en kinde ka kinde, kaka jok manwang'o ka nigi boxing, sama gidhawo to ng'ato go wiya ngum, kaka kinde sudo omi that risk. To kendo nitie jok ma kendo wacho ni kaponi diet mari ok yud vitamin D maber, nyalo mi risk mar bedo gi tuo mar Parkinson's disease. Kamano. Then nitiere kendo tuche moko kendo matin kata mna yeth moko bende maka ng'ato tiyogo to nyalo inongo ka in gi risk mar bedo gi Parkinson's disease kaponi e kinde ni mambele kisetiyo gi yeth go bang' aming'a to nyalo bedo gi that Parkinson's disease. Kamano. Thothne gin yedhe kaka magang'o daktari? Ng'enyne kinyanongo ka ng'ato nigi yedhe mathiedho ginene iluongo ni jok mangi tuo mar ndulme, koro anti-seizure medication samoro bende nyakelo gima kamano. Nitiere jok ma bende nigi yedhe machamo yedhe mag ok awacho ni gin yedhe te, lakini nitie yedhe mag kata samoro yedhe mag pressure nyalo kelo ni tuoche makamano, lakini gin matin, gi contribute matin kuom tuo ni. Koro gin piny sana. Kamano. Wang'e ne jogo ma samoro nitiere kutuke mopogore kaka magadhong, kaka nipimo nwacha. Wacho ni kaka ji imedo go wi gi gik makamago thuolo ni malo mokalo ni nyalo yudo hinyruok mag obuongo. Ma thoth ne timorega ka ng'ato osebedo tugo ni kuom thuolo maromo nade, higni 3, higni 4, higni 5 kata mana dweche? Okinya wacho ndalo ma ng'ato osebede tugo ni. Nitie jok mose tugo ni mabende onge gi tuo no, lakini nitie jomoko bende mose tugo ni mabang'e tinwang'o ka giyudo tuo ni. Koro luwre gi gik mwawacho ni risk factors ma ng'ato nigogi. Koro inwang'o ka in gi risk mane wasewacho ka, to in bende jatugo mar adhong', koro risk gi omedore. Koro ka gisemedore to gimi thuolo malach kata thuolo maduong' mar be yudo tuo mar Parkinson's disease. Koro kinya wacho to en ng'ama osetugo ni bang' aming'a, ok inya wacho ni higa achiel, lakini samoro sa ng'ano osetugo ni ma chieng' moro oseritaya. Okay? Kinya paro jatugo moro maniluongo ni Muhammad Ali. Jatugo ni bang'e nodugo bedo yudo tuo mar Parkinson's disease. Lakini king'iyo chien kuma noae, tinwang'o ni tugo mar adhong' ni ema nomede risk kata ema nomiye risk maduong' mar bang'e ni modogo yudo tuo mar Parkinson's disease. Kamano. Ni wacho kata ni nitiere gik moko mabende ka ng'ato ponono ni ok oyude yo makare, kuom ranyisi vitamin D mabende thoth ni wacho ni wayudo ga e chieng' kata kopogore kod chieng'. Koso ni wacho ni vitamin? Yeah, vitamin D. Vitamin D. Vitamin D kaponi ng'ato ok oyude e diere motin,
koso kata ka ng'ato duong' makoro duong' kama kanye ma vitamin D dwarore mondo mi wachwal mabor bedo kod Parkinson's disease? Vitamin D dwarore kinde ka kinde e ngimawa. Okinya wacho ni odwarore ka wan nyithindo kata ka wan joma dongo nikech en gi tije motiyo e ngimawa duto. Koro lure gi kiwango mokiyude kaponi en mathin kabisa. Lakini en okinya wacho ni ka in jahigni mane ma kokiyude to in gi risk. Enani kinde ka kinde onego bed ni wan kode. Maka kocho ka pile chaka nyathi tin goleo ko mondo mi onyango wuon ing'ama ng'ongo kadi chielo onyango ok ni sikilorori alora. Vitamin D chieng'no en yath maduong' ma pok nodwaro yudi. Maka po nono ni okiyudo yadhni e dose madwarore to Nyasaye mano kelo yadhni tapani bende koro kiti maber ne dendi wuon. Kamano. Ayudo picha mane wadwaro cha daktari, picha mar obuongo nipimonwa kacha ni oken obuongo te ma bende dhi bedo kod nyalo bedo kod hinyruok manga miyo ng'ato bedo kod Parkinson's disease. Adwa ni mondo mi wuoth kodwa e obuongo ni daktari beda thuoli nyalo chung mondo mi nyiswa weche mag niwacho ni dopamine. Ko chenro ni tange gigo te. Koro e obuongo kae mae obuongo mong'ad gi nus kama. Lakini kae okonyis maber kama wacho ni the basal ganglia. Koro basal ganglia en opandore gi iye. Koro gi basal ganglia kanyo nitie part moro miluongo ni substantia nigra. Koro substantia nigra no gine ma en gi leche kata neurons miwacho ni golo dopamine ni. Koro kaponi da kanyo dhi moti kata modhi mobedo kok nya golo dopamine no maber tinwang' ka ng'ato chako bedo gi ranyisi magni en gi that Parkinson's disease. Kamano. Ero kamano ahinya. Ka oluwore kod chenro mar penj laktar ma imbede isebede ong'ala manyime mokalo mar kelo puonj mopogore. Wayudo gani samoro kaponono ni okimiyo leche tich maber kata kaponono ni leche osechako jony to nitiere gigo ma inyalo mede kata inyalo exercise, nitiere supplements ma ng'ato nyalo chamo, nitiere chiemo ma ijiwo kod weche makamago. Dopamine ni onge kaka inyalo time ma en ka leche gi osejony to gi jonya kamano koso wamake kanyo wakawuoyo ka waduogo to kanyo mwachako godo. Erokamano. Kikisudi kikidhi mabor en penj laktar kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Wadendo kata ni Parkinson's disease tuo ma bende itudoga kod joma dongo kata kamano oringe anyuola onyalo tudre yudo nyaka joma pod tindo. Kidieny mar ariyo ni okadwa no bai Kikisudi. Doctor, Meher nade sani? I hope she's okay now. Benathina ma Meher ni kare adier. Doctor, wache gimoro. Yawa inde kidwokwa. Ano kane ka wanyalo konyo Meher. Kamoro achiel gi nyathine. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogoko. Ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani ene ubiro ga bora ne ubiro to otengo abiro timo numa gima abiro timo okono timo jo Kenya bu usaol gi wund ma pile Buch jopiny. To nitie kuonde moko bende japiny mano golo lo mondo losgo kembe gi eki. Nisani koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny ok uwinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija tai anyakwar guok kocha pesa. Tich adek saa 3 otieno. Kik bai. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand ono beni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa
chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno. Mana e Ramogi TV. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Mtu wangu, imagine kuna over 1000 ways to win on shabiki.com. Usimiss out, pata multi-bet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multi-bet boost. Tubets, min shabiki na nadeku place tena. Nilieka kichwa yangu ikabai tenda. Umekata tamaa kwa kukosa kazi? Umekata tamaa kwa sababu ya magonjwa? Madeni yamekuzidi kiasi cha kupoteza uhuru wako wa kifedha? Usikate tamaa. Msaidizi wako yuko karibu nawe. Liite jina la Mwenyezi Mungu na kumpa mizigo yako yote, naye atakuitikia. Usikate tamaa. Suluhisho ni kumulilia Mungu. Dial *811 *890# to get Kabithi Mizigo. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Parkinson's disease. Samori seneno ka dau kata kwaru kata mama ni chopo kama dende chal ka gima moko konyal sudo, konyal tingo gik moko, okon ntiere gik moko mok dhi nyime e kit ngimane maber. Nyalo bedo ni ntiere kod Parkinson's disease. Mabende madaktari temo lero nwa kwa mondo mi wawinje maber. Opimo nwa ntiere gimoro migolo obongo ka miluongo kacha ni dopamine makodok piny to nyalo mi wabedo kod chandruogne. Kanye kama ne wantiere. To ni wachini gini dok piny kotenre kod ti mar lerne kaka ndalo medo sudo. Thoth ne wacho gani kaponono ni del ti kata del jony, ntiere kaka inyalo exercise mondo mi fuoni ni obed motegno. Ntiere kaka inyalo rito kata nyarogno mondo mi omed bedo motegno. To lerni en kotito tieti dichiel ma inonge gimi nyalo time koso ntiere gimi nyalo time mondo mi otem choke matin tin. Erokamano kendo Ruth, ler mar obuongo ni koseti onge kaka inyalo time mondo mi odogo regenerate kata odogo oduogi mochak dogo ti, nikech iwacho ni leche kata nerves, the nerves ok gin gik ma madongo e yo mayot. Ka giseti to giseti. Alafu koro kendo dopamine ni nwang'o ni ka area no kende emonyalo leche go kende magole. Koro onge kamoro machielo mwanyadogwa yude kata mwanyadogwa team ne exercise magol dopamine. Ero kama na enya tuo ni mar Parkinson's ni ong'eny marom nade pachoka ahinya gweng'wa mag Kaluo. E piny mangima king'iye to ken tuo ma thoro bedo ng'eny ne ahinya. Inyanwang'o kata e ji kichoko ji miwacho ni ji 100,000 inyanwang'e kind samoro ji 30 to nyaka gimoro ji 50. Koro ok ong'eny ahinya. En ni gima nitie ni samoro ng'ato ni kode to kong'eyo ni gima timani to nyalo bedo ang'o. Koro mano bende nyalo kelo koso bedo gi kwan maber mar ng'eyo ni to Parkinson's disease ni ong'enyo maromo nade. Wanyiso nang'o daktari? E gwengewa ma Kaluo pod onge research mosetim minyawacho ni e gwenge ma Kaluo inyanwang'o ni e kuom ji 10 kata ji 3 man kode. Lakini wang'iyo ni e piny mangima ji kikawo ji 100,000 out of 100,000 ibro yudo ni samoro ji 30 man kode. Manyiso ni ok en tuo ma thoro bedo mang'eny ahinya. Manyiso ni katodoko ni leche gi oti
to giti mang dopamine okuogi giti atia kamano to pod ginyalo golo dopamine matin kuom ji mang'eny. Ok ni en gima kochopo kamuto koro en gima automatic. Ok ochuno. In fact, ok wawach ni kichopo higni 60 kata kikalo higni go to en gima automatic ni bro bedo gi tuoni. Hapana, nitiere kaka ne wasewacho mbele kacha, nitie mana kwan mar ji manigi that risk mar ni ka gichopo higa moro tinyono ka lechegi e obuongo kacha ok gol dopamine. Lakini ok en no bro timre kuom ng'ata mosechopo higni 60 kamano. Ma ok en gima onego bed ni miwa wasiwasi, koso pod nyalo miwa wasiwasi. Onego bed no miwa wasiwasi nikech kuom kata ka bed no timore kuom ji matin, en gima kosechakore to onge kaka inyalo thiedhe modogo changi miduge chien. En gima bro medo kadhi mbele nyaka chieng' moro ng'ato Nyasaye nokaw. Kamano. Pim nani ka ng'ato neno ranyisi mage to nyalo chich nyaka bedie ni Parkinson's disease osedonjo kuome ka. Koro nitie ranyisi ma wapogo tieng' diriyo. Nitie ranyisi mowacho ni modok korka movement, kata movement disorders, to nitie ranyisi bende maonge gi moken korka movements. Koro ng'enyne gik moko ang'wen ma ng'ato koneno to nyalo chako chich ni en gi tuoni. Ng'enyne waero ga kete e short form maluongo ni trap. So ka ng'ato neno ka en gi tremors nyiso ni lwedo matetni. Ng'enyne inyalo ka lweti kata tiendi e matetni. To lwedo matetni ni otetni kibet piny mi iyweyo, iluonge ni resting tremor. Koro kaka bet piny ni anyono ka bet piny to kapar gimoro amora lakini lweta osiko tetni kata ginene o tetni, iluongo samoro ni iwacho ni pin rolling. Koro kineno mano inyalo bed ni penjori ang'o momiyo lweta ni tetni ta an to katete. Ng'enyne ochakre e lwedo konchiel to koendelea to nyalo dhi lwedo machielo kata tiendi. And then mar ariyo inwang'o ni iwacho ni akinesia kata bradykinesia. Inwang'o ka okinyal move lweti kata ki move tinwang'o ka imove e speed ma very slow. Koro speed ni machon manitimo go gik moko cha dok chien. Kata ka ne idwa kawo gimoro tinwang'o ka speed ni cha osedok chien. Lweti dhi mos kabisa. Okay? And then mar adek en rigidity. Inwang'o ka lecheni kata fuonde ni omakore. Fuonde ni gikwamo gimakore ma ok ginyal gisud maber. Okay? And then mar ang'wen mabiro bang'e ka tuoni oseendelea iluongo ni postural instability. Kichung' midwaro wuotho tinwang'o ka ionge gi balance machon ma kaka ni chung' to kichung' maber tinwang'o ka i-balance ma okidhi okikwang'. Koro inwang'o ka ng'enyne ikwang'. Koro mago mokwongo mabiro. Lakini moko kendo mabiro inyanwang'o ni kaka ne facial expression mari ne chal. Inwang'o ka in gi facial expression ma koro ok bi maber. Yani ichala ng'at ma wang'i ojore. Nikech wasewacho ni my movement. Koro kata muscles kata leche mag wang'i odhi mojore. Ka in ng'at moro mane chon nindiko ga to ni inyaneno ga ka ing'e handwriting ni. Tinyaneno ka handwriting ni dok bedo matindo tindo. Iluongo ni micrographia. Koro kicompare kaka sani kaka nindiko to kaka nindiko chon ineno ka indiko matindo tindo. Moko mabiro ineno ni samoro suya mani kaka niwinjo suya machon cha. Suya no lal. Samoro ineno ka kapo ni wuotho tinwang'o ka iwuotho ma piyo lakini steps mani goyo chon madongo dok piny. Koro idhi okang' matindo tindo lakini ma piyo sana. And then samoro idugi chopo kama koro inwang'o ni ikwamo. Iluongo ni freezing of gait. Iwuotha lakini ichopo kama koro tiendi okinyal ting'o tiendi mondo mi isud kendo. Koro mano bende nitie. And then nitiere symptoms moko bende kata ranyisi moko ma bende wacho ni they are non-movement. Samoro inwang'o ka in gi anxiety, in anxious. Samoro inwang'o ka in depressed, ionge gi mor ichunyi. Inena gi midhiero ga chiedh nade sate. Okinyal nindo maber.
ka ikoso nindo samoro in ng'at ma kaka wawacho ni chon ok inyal wacho ni jaduong' oseti samoro ng'ato bedo oseti atia lakini no kionge gi sexual desire koro mago bende change lakini ng'enyne gik ma wakwongo neno kabisa en movement trap mane wawacho cha Wabokwayo ni mondo mi waket ne oganda wa picha ni e screen margi mondo mi gine ranyisi mag stage aneno kindiko kacha ni end stage Parkinson's disease de bede ni wantiere kod stage mokwongo kaka nipimo wacha stage mar ariyo kod end stage ni koro ang'ati more stages nitie mopogore kochakre stage mokwongo mowacho ni stage 1 nyaka stage mogik stage 5 koro end stage ka in stage 5 tinwang'o ka koro wuoth ok nyalre in ng'ama ine kitanda kati beda e wheelchair makoro onge gimi nyalo timo fuonde ni osejony makoro okinyal wuotho kamano to moro kendo bende nyano ka ranyisi moro ma wacho ni kapoko ni koro inwang'o ka ilwar iwuotha lakini isikigori piny lakini gimoduodi onge lose to balance milwar kamano koro magi ranyisi moko mane kaka na wawacho cha ntie kidok koni magibo wacho ni motor symptoms kata movement symptoms okay inwang'o makoro kaponi osedhi ahinya tinwang'o ka ng'ato en very slow owuotho ka mos kabisa alafu kaka iwuotho ga piyo piyo kijako lweti inwang'o ka seche go koro iwuotho ka lweti ni e bathi and then samoro bende ikulori ilongo ni stooping posture okay kaka ni kiwuoyo ka sauti ni ne wuoyo maber ma ng'ato winjo duondi maber duondi ni dhi kalal mos voice ni bedo soft eventually chopo kama koro kata wuoyo kinya wuoyo ilalo wuoyo no kabisa alafu kar wuoyo no bende samoro muonyo gik moko bedo matek so in gi swallowing difficulty makoro samoro kata kamui chiemo to kinya muonyo chiemo no and then kaka no wacho ni chopo kama koro kata wuoth tek makigo kang matin tigori piny muonyo gik moko wasewacho kanyero and then magi wacho ni non symptoms koro gik mo wacho ni samoro ineno gik moko maonge in ka lakini samoro ineno iwacho ni ng'ato loso kodi kati wacho ni ineno picha ng'ato lakini ng'ama ni bathi tok nyal neno gigo koro ibro wacho ni en hallucinations ama delusions in gi shida mar the olo pi okay alafu samoro inindo mang'eny godiochieng gotieno ionge nindo ok bi maber gimoro mabiro bende chon en constipation moko mar ich inyanwang'o ni ich makorore koro inena gi ich makorore alafu kendo koro wil gi gik mang'eny mane gik mane otimore chon kata gik motimore sani wiyi chako wil go gin dementia okay koro magi samoro biro ga mbele mondo kapok symptoms mag motor symptoms go biro lakini ng'enyne nikech magi eki obedo ntie gik machielo kendo manyalo kelo gigi ng'enyne ng'ato ok nigi paro mar ni anya bedo gi tuo mar Parkinson's nyaka chieng' moro koro chako neno dende se chako kwamo neno the most symptoms kore konya neno ni nyalo bedo ni en gi tuo bilani ilero no maber mokalo kenda mor kaka iwuotho kodwa en tiri kamoro miwacho kanyo mawinjo ni ranyisi gi thoro chalo kod ranyisi mag tuoche mamoko omiyo inyalo neno ranyisi gi tinyalo paro ni samoro en Parkinson's disease to samoro ok en Parkinson's disease waka uyo ka wadugo tibo milo nwa tuoche modwa chalo kod mar ranyisi gi odwa chalo kod magi kaito wadhi nyime kod chenro makawuono Kikidi mabor kikisudi penj laktar ko kale Ramogi TV ngima en mwandu Parkinson's disease jaduong sigore piny samoro no kaka weche mag sudo bedo matek muonyo chiemo bedo matek kod gik makamago kidieny mar adek okadwa no bai kata matin
Tich Ang'wen, tudri gi Sharon Ong'ao e chenro mar poko pogore ka osir gi bengi mar Equity. Kana chako mabedo registered, koro wacho ni adwa manyo bank mamia opportunity mar ka customer chudo ayude simba immediately ineno ka koro sani angisa client ni keta number na tiketo pay bill 247247 ase yudo payment ineno kasto gik moko make reversal girigi koro avoid koro mio business na bedo secure in terms of chulo payment. Poko pogore saa 2:30 nyaka saa 3 okinyi e Ramogi TV. Wekelea na shabiki kaende. Niliambia kijana mimi sasa siendi na gari, nitengeneze, nimekujia ndege, uwanja ndege. Nimekujia taxi mpaka hapa. Mimi kwa majina naitwa Samuel Juma Kiboi, natoka Kitale. Na ukipigiwa hii simu ulikuwa wapi? Nilikuwa kazini. Nakwambia nilipopigiwa simu ilianguka mkononi. Hata nimechukua loan na sijakamata 1500. Yale nilikuwa nimepanga. Yote yametimia. Kama nini hivi? Niko napeleka mahari ya kijana. Ala. Nilikuwa nimeweka tarehe 18. Mimi ni mgeni kama gut. So nilikuwa nauliza pesa itatoka wapi. Lakini sasa Mungu amepitia shabiki wakasema bwana wacha tukufungue minyororo. Na ninaambia wale ambao wajacheza wajue ya kwamba chezo hii ni ya ukweli na nimeiona leo, na hata wale walikuwa wamekataa wakiwa mapasta wanasema utapeli, jana waliweza kusema walitubu wakasema sasa hata nao wanaanza kucheza. Kama last week tumefanya tena this week. Juma Kiboi $500,000 kaenda jackpot ya shabiki. All he did was very simple. Ni kunisikiliza tu na kufanya. Chukua simu yako, SMS KJP kwa 29063. Kaenda jackpot is a guaranteed jackpot. Lazima kila wiki tupatie mtu. Na sio lazima upate game zote. Juma alipata 11 out of 13. Ako na nusu milioni. What about you? Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Chenro mami thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira yeteka eri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'e man jo Kenya jong'wech. But ino ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwa kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentality cha beniti. It calls for more character than just being a legend. Pau tuke kama tuke osiko ngeso ka ngeso saboro odiochieng'. Tuo mar kansa ka ofweny chon to inyalo thiedhe. E dweni mar 10 ka okang' mondo ichop kar thieth mantie machiegni kodi mondo pimi kata timni screening. Kanyakla wariwre e kedo kod tuo mar kansa. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care. Book your festive holiday Navview Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Sava from 30,000 Kenya shillings. Coast Self-Drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast Flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703 254 254 or book online www.viewtravel.com.
Umesikia about jipange na view sasa? Nimeisikia. Umeisikia? Uko na view sasa? Niko nayo. Umejipanga? Nimejipanga. We ni show gani wewe ni yako favorite hapo? Mi upenda sana kuwatch Becky. Becky? Yeah. Kabla wao wengine wakuwa wameiwatch, mi wanga nisha watch na view sasa. Yeah. So kula lunch mtu yangu. Asante sana kwa visa. Kabisa. Zidi kujipanga, participate in the draw. And you never know, maybe unaweza shinda mita 3 at the end of the draw. Kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni. Kingi Charles Maradeko nyono ndalari e limbe mare mapacho kaka oketo mahino e jiwo rito aluora. Jonjore ochako monjo kendo mokwalo jamni e gwenge mang'ara tuko e kaunti ma Baringo kata doko ni operation mar obila to dhi mbele. Ase puonjora nyaka ba orujre, an go rujre. Ikite ase tieko. Kite mako kwato mancho kel kanyo mabeti dita tieko te. Jopur ma gwenge mag Koru e kaunti ma Kisumo ywak ewi monj ma ong'eche monjo go cham e puothegi. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi Tv ngima en mwandu. Ne wang'iyo kacha Parkinson's disease. Ranyisi ma kineno tinyalo chichni nyaka bedie ni tuoni osedonjo. Thothne ong'eny kuom johigni 60 kadhi malo, to ok mano kende. Pono no ringe anyuola to inyalo yude mayot mokalo higni 20 ka sudo inyalo yudo tuoni. En tuo ma bende biro kotende kod T mar kidieny moro e obuongo ka ma bende daktari nopimonwa kacha ni koluwore kod dopamine ma bende igole obuongo ka ma ka pono no onge to gigi te dhi timore e dendi ka ich masik korore yuda ka samoro bende wiwil gi gik moko ni dokteri maber wacho ni magin mana ranyisi mokwongo. Kochopo kidieny machielo to koro wuoth bedo matek, gorok piny bedo mayot, fuoni chako jony kata chako moko kod weche makamago. Opimonwa bende ni nitiere kaka ranyisi gi odwa chalo kod ranyisi mag tuoche mamoko. Kanye mana emantiere tuoche mage modwa chalo matiere kod ranyisi modwa chalo kod mage. To ere kaka inyalo pogi ni ma to en Parkinson's disease to ma to en Parkinson's disease. Kanye kuma ne wantiere. Erokamano. Koro kawadoke ranyisi ma wacho ni gin non-motor symptoms. Inyalo kaka koro kain gi ranyisi mar wich ma wil. Nitie tuo ma ena kien iluonge ni dementia. Yes. Koro sechigo ing'eno kinya wacho ni in gi Parkinson's disease koso kin gi Parkinson's disease. Inya wacha ni atinde wiya wil gi gik moko, samoro inya wacho ni higni na osemedore mang'eny. Koro samoro en wich wil ma kawaida. Gisechego onge kaka inyalo pogo ni en Parkinson's koso ken Parkinson's. Samoro in gi ich makorore. Ibro bedo kidhi hospital lakini kotim tests te. Samoro nya beda ni in gi shida mar ich tu ma yore magrego chiemo digestion. Nya beda ni en shida no. Lakini inya dhi samoro bende kosetim ni tests duto tinyisi ni onge shida mora mantie. Ng'enyne gik matimore inyalo ni in gi psychological or gi chalo kaka psychiatric issues, gimoko kaka hallucinations, delusions. Okay, samoro ng'ato wacho ni dibed ni nitiere tuo moro mar psychological issue madhi mbele mag paro. Samoro kino ka jaduong' wawacho ni igni ma 60 kadhi mbele. Ka gin jok ma chuo sawa wacho ni gin gi weche mag issues mag olopi. Seche go minyano ni jok ma chuo bende ni gi separate issues kaka mag prostate mag olopi. Koro samoro ng'ato nya wacho ni samoro ma en issue mar prostate tithiedhe tuono to moro dhi mbele. Koro gin tuoche mang'eny ma wabro inyaluwe kalure gi symptom ma ng'ato nigo. Kamano. Koro ng'ato bong'e nade obo fwenyo nade kata tests mage mitimo wawacho kata ni diagnosis mondo koro wach ni en Parkinson's disease. Kwa kawaida wawacho ni Parkinson's diagnosis en clinical. Manyiso ni mondo ng'enyne gimwatimo en ni signs kata signs ma wanenogo kata symptoms ma wanenogo. Koro kosechopo kama koro motor symptoms gi obiro ma ng'ato nyalo neno gik ma wacho ni tremors, resting tremor, bradykinesia ma okonyal move maber, en gi rigidity, funde ne omakore,
en gi postural instability, hike osedhi mang'eny, ng'enyne ok wawach ni en joma chuo kende, but ng'enyne othoro mako joma chuo, koro joma chuo nigi risk mang'eny. Mane sama koro ng'ato nyalo wacho ni ng'ani nyaka bed ni gin gi Parkinson's disease, kaluwore keta gi gik moko mosebedo ka owacho nosebedogo e ndalo mokalo. Lakini test minya wacho ni nyadhi e lab mipim miwach ni ma Parkinson's, gisani ng'enyne tibonong'o ka tests go onge, nikech kata kigo picha mar wich miluongo ni CT scan kata MRI, obro dugo ni aduga ni onge gima rach e wiyi. Koro ng'enyne wacho ni gin symptoms, signs and symptoms mwaneno kuom ng'ato. Kani wachako chenro ni pimonwa ni en lere obuongo, kaito ni pimonwa kata bende ni seche ma kaka lero seti kata kaka ng'ato medo ti to nitiere gik moko mok nyal time. Koro watemo wacho ni thieth onge kaka koso. Thieth mabro koso koro wani thiedho symptoms. Thiedho symptoms. Thieth ma thiedho miwacho ni kiwa en gima golo tuo no kabisa matieko. Mano to gisani to onge. Koro gima wawacho ni wathiedho symptoms. Koro kochopo korka thieth to wawacho ni nitie supportive treatment and then symptomatic treatment. Koro supportive treatment ni en ni sama ng'ani osechako neno ka en gi gigi, imiye rehabilitation. Kaka wacho ni fuonde ne makore, kanye makore dware jo rehabilitation team, physiotherapist, occupational therapist, speech therapist. Ne wanong'o ka ng'ani fuonde ne makore, okonyal wuoyo kata speech dhi malal, muonyo gik moko bende bet matek. Okay? Ng'ani imanyo ng'ama nya konye gi chiemo e yo maber. Koro inya manyo ng'at manya loso ne diet maber. En ng'at ma wiye wil, kata en ng'at ma wawacho ni executive functions mage oselal. En ng'at ma kata samoro ko onyalo losore kama entie lakini ok ong'eyo nolosore kanyo. Koro imanyo ing'iyo ng'ama nyalo konye mondo mi kiko olosre maber, obed maler. Okay? And then physical activity. Kapok symptoms gi odhi mang'eny ahinya, kata kapok tuo ni omedre mang'eny ahinya makoro keto ng'ani piny, you encourage them to be very physically active, or team exercise mondo mi kik fuonde ne gi jony piyo makoro chopo kama ne obedo confined to a wheelchair kata e kitanda. Nikech eventually obro kao time, lakini progression, it's something that will be progressing. And then kakoro chopo kama koro symptoms omedore makoro ng'ani okonya timo gimoro nikech symptoms ng'eny, to nitie yath michiwo ma konyo mondo mi oduok symptoms gi chien. Ma samoro yadhni sama ng'ani omuonyo, to bende kowuotho to okinya ka ng'ato nyisi ni ng'ani nigi tuo ma kama, tibro wacho na pana. Nyaka ka koro teko yadhno oserumo, to kinya nono ni ng'ani kare en gi shida maradieri. Ne en lere obuongo, ne en lere obuongo, kaito ido kacha ni en lere moseti. Yadhni tima momiyo koro seche ma ng'ato muonyo yadhni to nyalo timo gik mano onego beno timo, ka onyalo wuotho mok ding'eni nitie kod Parkinson's disease. Kata ka pono ni lwete ni boneno ko otima gigeni, kata ka pono ni en wuoyo tibo ido ko wuoyo maber. Pimna daktari ni yadhni tima. Koro yadhni paro kane wacho ni leche mag obuongo ka ok ne nyal golo gima waluongo ni dopamine. Koro yadhni en ochalo kaka koro dopamine. Okay. Maka odhi tiyo tich mane dopamine chonego bed ni tiyo. Makoro omiyo communication or connections between in the brain channels duga kaka nonego bed ni entie. Lakini yath ka yath kimuonyo to nitie sama otiye maber gi sama koro teko ne oserumo. Koro sama teko ne ng'eny cha, iluongo ni ng'ani nie face miluongo ni on face. Koro ibro nang'o ka wuotho maber, wuoyo maber, lakini ka teko ne orumo to duogo kendo doke off face. Koro nang'o ka symptoms ne ka oduogo. Samoro en gi tremor, samoro rigidity ne ka oduogo. Kamano. Ma en on stage, off stage, jeneni chala
switch on off yath keti on yes kaya thorumo to keti off kaya thorumo kata ko mar yath thorumo to keti tineno ka kendo symptoms ni kacha kod duogo pono ngato ntiere kod tuoni Parkinson's disease ere kaka ngato nyalo dak kode e yo makare kotenre kod ranyisi mantiere godo ka kalure gi kaka nwasewacho mbele ni kapo ni sedhira specialist mo confirm ma specialist ne neurologist kata medical doctor mo wacho ni en Parkinson's disease kapo ni poko advance maber kapo ni poko advance mang'eny modhi ahinya temo miyo no wacho ni ichako gi this supportive treatment mondo mi ilos dendi obed gi teko maber mondo mi kata igengo mok mar del cha alafu kendo iketo muscles ni mondo bed motegno maber obed active and then exercise no kitimo maber koro one thing is exercise early in early stages mara riyo kaka noso wacho ni diet koro noso wacho ni kaka koro ichamo chiemo ma rich in vitamin D inongo nutritionist mondo mi upanga ni chiemo maber imanyo ng'ama nyalo konyi mondo ipang gigi maber mondo mi kik bed ni wiyo wil koka mana to wiyo wil ni samoro nego bed ni losori kama koro ng'eni magi dhi medi bedo ng'at moro ma organized kendo in ng'at maler then limit early complications ma ingo to kobedo ni tuoni or the momedore more advanced to the late stages it's still the supportive management and supportive treatment yath bende kochopo kama koro symptoms gi ng'eny ma okinyal nyaki muony yath to yadhni koro bobeda kimuonye ma ibedo faithful to it ilongo ni you be compliant mondo muony yadhni mondo konyi lakini en tuo ma kawasewacho ni in kode tibro dak kode nyaka chieng' moro Nyasaye. Wow, okay. Wach mogik mwenyawa godo daktari? Wach mogik manyawacho ne oganda wani wabed on the lookout kata wang'i ni to jodongo ma wan go samoro jaduong' koni tinda winjo ka jon kata jaduong' koni alongo ka balance na lal kata non ka jaduong' gore piny kata non ka jaduong' tinde wuotho ne odok piny matin koro ko wuoth mapiyo kaka chon to kamano to jaduong' ko bet piny ti wacho ni jaduong' tetni chon na wacho ntiga longo nango ajoko something wacho ni jodongo tetni lakini oken kawaida mondo mi obedo ni jaduong' tetni wapenjore ni to ang'o momiyo otetni ng'ato tudore kodi daktari nyalo yudi kanye clinic wan go Nairobi ka Along Ngong Road opposite Coptic Hospital ndara mantie kanyiluongo ni Mushai Drive kaponi ng'ama dwago simo tinyago sime namba mar 0720 457 804 erokamano ahinya amor mar bedo kodi ageno ni obo bedo kodi kendo odiochieng' machielo e penj laktar nikech kawacho ni ngima en mwandu erokamano ahinya erokamano iwinjo wechego ageno ni winjo ka producer na yie ni ka iwinjo gite ober mokalo okena ni jaduong' tetni ni ber ne otuo ponono ni tiere kod chandruok ma kama chop kode ka laktar mondo mi oyud kaka ikonye mondo mi symptoms kata ranyisi odog chien emomiyo amor gi cheno ni wapuonjore gik mang'eny mokalo ne jogo picha mawa erokamano makende ne director na Lindsay erokamano ne producer na Papecho Okoth nyaka kendo odiochieng' machielo ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno.